Gajwang'. En odhiambo machielo ma wantiere e gweng' ma Kayara, mano e piny Migori kata e kaunti ma Migori kama wakelonu e chenro mar wan wan. Kaka pile ma kelonu chenro ni endi en an James Abala inyalo ni Kwasi Rajabu wuod Gachieng'. Wantiere kaendi gi jodongo ariyo ma ang' nami thuolo mar mondo mi ofulnu nyingegi. To gino mwadwa ni wawuoye odhiambo masani nyakwar Ramogi Ajwang' en kit kend mane nitie e piny Luo. Ji ong'eyo ni samoro kend nyalo bedo achiel kende, to e piny Luo gi Luo kitgi gi timbegi machon ne nitie kit kend mane opogore opogore ma oganda masani ok ong'eyo. Mae e wach mwadwa kolonu gi tiende mar mondo mi ung'e tie wachni endi malong'o. O, jodongo inya chako gi nyingi kato jaduong' owach nyinge, in ng'a to in wuod kanye? An jaduong' Joseph Ochiel ma Joseph Ochiel Yara ma jakadungu ma Kachuku dhoot Kayara. Awuod jaduong' Yara Abura. Erokamano. Ma ka gweng' ni iluongo ni Kayara to nyiso ni wuonu ema nochak gweng'ni koso? Koso? E wuora ema nochak gweng'ni kwaro machon mane Abura be ochakne ema nochako gweng'ni. Oh, erokamano. Erokamano ahinya. Oh, an jaduong' Cyprian Otodo Akach. An e Kayara kawuono e wacho weche mag kend, kaka jochon ne kendo, gi kaka ne kend luwore. Ma ema adwa ni awuoye kod jawa duto owinj kaka kend ne chalo. Erokamano. Kamano. Bas machiegni e kwaro moja. Koro kwachako en ni wadwa ni wafuon kit kend mane opogore opogore e piny Luo. Koro wachako gi kend mokwongo. Kend mokwongo ne itimo nang'o, nang'o, nang'o? Kend mokwongo ka wuoyi noseromo kend, koro nomanyo nya jomoko. Konwang'o nya jomoko, koro ae itere dhok. Kendo chon nitere ta dhok mang'eny ma ka dhiang' madhi na 10 gi wiye. Bas ma karo okawo nyako ni mobedgo ka. Kobiro nyako ni nyako ni iluwo bang'e. Nyako ni koseluw bang'e ka, nyiri bire. Nyiri ka koro dok, odong' gi jadong'. Jadong' en go ka. Bang' chieng' ma koro ichak itere dalagi, koro jadong' no dhi dalagi kamano. Koro jadong' dhi gi chiaye diend jaduong' idhi tero kendo. Mar ariyo, ka nyako osedok dalagi kucho, koro ikawo dhiang' midhi kawgo, iluongo ni chip. Idhi ter dhiang' dalagi. To ae iluwo bang'e gi diend dwe. Bas koro ae nyako koduogo mana dala ka. Koro nyako ni kobedo ka, nyaka obedo ka ma obedo japacho, koro tiende otur gi dho joma chon go. Tiende ka nyako no obedo gi ich ni iluongo ni otur tiende. Otur tiende. Koro otur tiende, koro en jadala no. Koro kobedo ma nyaka chieng' moro kendo thuolo mobedo gi dala kanyo, koro onyalo chako kawo, onyalo chako kobedo ma koro en gi mwandu ma dalane. Onyalo chako kawo nyako machielo ma koro onyuomo ne chuore. Mano kendo kit kend mar ariyo. Mano mar ariyo. E piny Luo. E piny Luo ka. Koro wayudo kit kend mokwongo ni ng'ato oyudo nyako ma chunye ohero, to kawo to gichako godo dak. Koro sama pok gichako dak ma koko kawe cha, to ne itero dhok. Miwacho dhok nitero nyaka dhok 10 gi wiye. Kato koro ero gisechako dak ka, Nyasaye samoro omiyo kata nyathi achiel moro. Kato bang' mano endo, koro dhako ni owuon ema neno ni odwaro gemo ne chuore. Dhako ni owuon ema neno ni mondo ogem ne chuore, chuore be ni gibed ji ariyo ma gikonyore dalano. Gikonyore dalano. Koro kote, ka koro useyiere. Bas koro imanyo nyako kata nyamin gi moro ma thurgi kucho, kama nyako moro amora nonwang'. Ang'o mane nya kelo wach mar nikech mon to ok oyiere? Kinde machon Mon ok oyiere ma iwacho ni nyiego mar mon niendi e gima otamo kata mana warruok. Nikech dhako iwaro awara kendo adier oware kendo dhum gi roho. To nyiego to pod en ga aena ma nyawadgi to ok odwa ni mondo ikendi. Dhako ok nyal yie ni ikend nyawadgi. En ang'o mane chopo kama koro dhako nyalo yie mar gamo ni dhako wadgi kata nyako moro mondo mi ikend kaka nyieke, nikech mon ok dwar nyiekegi. Gin ang'o mane timore ma ka notimore to unyalo ng'ado paro ni ooyo, koro min ng'ane gamna nyameru moro bende koro wabedgo. Ne, ang'o mane kelo mae? Chon ne ji tiyo gi lwetgi, tich ne bedo matek e pacho ne joka. Ma kaka gipuro, kaka gik ma gitimo e dala ka, ginyalo kohewo ji ariyo gi. Ema ne miyo ginyalo chiwore ni, wabed ji ariyo. Samoro gisebedo gi nyithindo, to nyithindo gi pod ok oromo. To tich tek mag pidho nyithindogi. Koro gimani jakony. Ma sama sama wuoyo jomoko koro kawo ng'ato deso ni mar jatichne. Wito ni char jatichne ginyuomo mana machielo mondo obi okony lweny me tich me pacho kanyo. Koro achiel ne en ni kane nikech tich ne bedo mang'eny e pacho, koro ka tich koro ng'eny ahinya to koro miyo ni endi nyalo dwaro mar mondo mi okel nyamin gi moro mondo obi okonye tich e dala. Okonye tich e dala kanyo. Koro ikele e yor kend. Ikele e yor kend. Mano kend mar ariyo. To nitie gima chielo kendo mane nyalo miyo ng'ama miyo neno mondo mi ng'ato kendi. Ne nitie. Ng'ama miyo ne nyalo miyo chuore kendi ka ok onyuol. Ka ok onyuol. Tichule to onge nyathi. To gin gi mwandu. To kone chuore ni wuon ochieng', chuora onge nyathi. To kone ok wanyal tho gi wiwa. Nyaka wanyman, nyaka wanyuom. Koro chuore onyalo kelne chuore nyamin gi kata koth watne moro. Mano ne timore e Luo ka. To gino kawuono ok timre. Gima kawuono ok miyo ok otimre en mana nyiego miwinjo kiwacho cha emomiyo ok otimre. Nikech kawuono kinyuomo nyako kata ka dhako ochung' ma mamoko onyuol to ok odwar nyieke. Odwaro tho mana gi wiye. To joma chon ne dwaro mondo kobedo kongima to dalane chiemo dhano odong'ie. Ema ni joma chon bedo gi ng'ato bedo gi dhako 8, ng'ato bedo gi dhako 2, ng'ato bedo gi dhako 3, ng'ato gi dhako 4. Namba 2, ma be ne timore e medo dhako ni ka dhako mokelni neno ka chunye beto en be onyuole en gi nyithinde to tich ohewe gi nyithindogi to mwandu ma en go ok odwa nodhi oko, odwa nodhi mana dalagi. Ema nomiyo nyako kelo nyamin gi sie ma ka chieng' moro otho to chamo mwandugi ni. Koro kel nyaka moro. En nyako ni endi nyako motero ka nyar Olambwe to ok odwa ni kelo nyauyoma ka. Kata nyaka nyado ok odwar. Kata nyaka nyado ok odwar. Odwaro mana nyar Olambwe gi. Nyar Olambwe gi to mana nyamin gi. Ma dalagi. Samoro ma gi sie. Manyiso niya gin ma gidhodho thuno ni. Tiende mano mwandu ma gidino ne ma ok dhi kamo. Ok dhi kamoro. Gin ka nokel nyiegi moro bang'e. To iwinjo ni samoro nyiegi cha nodhi, samoro nyiegi cha mane gichwanyorego, samoro nyiegi koro ok gidwar. Ka dichuo okelo gi ngufu ne. Koro mon machon mane riek ne menyo ne chuo mon. Koro neno ka pacho ohewe to manyo ne chuo dhako. Gima ne chako kelo mana ahinya. Chuo moko ne ba alanda. Nikech samoro dhako achiel nohewo. Koro mae mane miyo dhako wacho ni mondo akony chuora ni adwa dino ne ma kata koro anyar kochia to adhi omo nyar Karachuonyo. Kama kodine kama ok onyal dhi mondo ngufu ne odong' e dier liare ka. Mondo kodhi chiemo onyuol ka. Mae mane miyo ji nyombo medo mon. Mae mane omiyo kit nyombo ma ka en tieng' kit nyombo me Luo ka gin tieng' didek. Masani endi sani ineno kuom ranyisi. Sani ka dipo ni gi nyiri masani kaka ong'egi. Ka dipo ni dhako osiekoni nodwa kelo nyako moro mondo mi koro ikendi kaka chiegi mar adi? Mar ariyo. Chuo masani ok nyal yie. Ok oyie. Gimomiyo ok onyal yie, achiel en ni ok en chunyi mane idwaro, ok en nyako ma chunyi mane idwaro. To mar ariyo, ok ing'eyo tegu ma dhako ni oketie. Kech ing'e ni ji ong'e ni mon ok yie ga nyikegi. Ok yie. To kokelo ni dhako moro, ok ing'e ni paro mane ma en go. Mane mamiyo chuo masani ok yie ni tuchne gi nyako ni kawa kawa nyako ni ka ok owuoyo go. Mano adier? Ok oyie nikech okia kuma nyako ni oaye. To sie sie ka ji nyombo, dhako ok nyal nyuomo nyar piny moro mok obedo watne. Ma kine okel nyako ni ka, to nyaka wat moro bede motuchni ata waya manyango te manong'e nyako ni gi nonro gi malong'o. Joma chon ne nyuomo kodhi ma ging'e kama oaye. Koro king'e ni wayudo kaendi jaduong' wayudo kaendi kend mokwongo. Koro kend mokwongo wayudo kend ma iyudo nyako ma chunyi nohero. Iyudo nya piny moro kata nyar Alego Siaya ma chunyi nohero. Koro ineno ni mondo itime nade? Ikende. Ikawo dhok, chon nawinjo ni ji yoko dhok ma dhok 12, dhok 16. Minwa gi ne nyiso nonyuomo kia ma dhok 10 kia ka 6. Koka 16 to 12 kucho. Koro ikelo nyakoni, mano kend mokwongo. Kend mar ariyo en niya, kaka koro jaduong' ne lere, yudo nyathi otami gi dhakoni. Ineno? Tich omedore e pacho, tich ng'eny, ma kaka tim onge. Mwandu nitie e pacho, to koro uneno ni mwandu ni endi nikech unyuolo ma nyathi achiel kende, ok udwar mondo mi jaduong' odhi omed dhako moro mago kama chielo dhi chamo mwandu ni endi. Koro dhako wacho ni oyo, an wuon, an Anyango Nyauyoma, an ema adwa kelo ni nyaminwa. Wuon chieng' iwinjo, akelo ni nyaminwa Mondo obed min odi mar adi? Mar ariyo. Mar ariyo. To kare e chunye ka to ong'e niya, mondo omiye mwandu, eh? Mwandu dhi kowiti ma wuon-gi. Dongo owiti to koro wuon nyi mon ariyo gi. Mwandu dhi mana kowiti cha. Ok odwa ni mwandu ni dhi kamoro kamachielo. Okoro mano kend mar ariyo mwayudo. Mar ariyo. Kit kend mar adek. Oh, kit kend mar adek mokwongo akowo kama awacho cha. Kama kosekel nyako cha to ni dino ne mondo kik owuog kik obed ni ok en jamwandu ma kanyo. Emomiyo nikelo wach ni riso. Koro ni irise inego chiaye kama ji chamo koro miyo mane oome ni rise tiende ni keto chiemo e lwete. Koro riso ng'ato tiende ni keto chiemo Keto keto chiemo e chiemo e lwet lwete. ng'ato. Kaeto koro ogure ni en jamwandu odno ma koro ok owuogi. Kend mar adek machielo. Manyiso ni ma ne en chik kendo ne en kit anyalo wacho nang'o? Ne en kit chik moro kanyo gima ne, ne, ne en gima ne itimo kaka yor guro nyako cha. Kaka yor guro e mwandu no. E mwandu no, guro nyako ne mwandu no. E mwandu no. Bas kend mar adek en ni ng'ato nyalo kawo wuod owadgi. Mak mano iluongo ni koro kiita. Koro wuod owadgi ni en gi mwandu to nyombo ne wuod owadgi ni. Koro onyombo ne wuod owadgi mana melela kamano. Koro nyombo ne wuod owadgi ni dholuo luonge ni kiita nikech koro ok en e anyuolane. Koro en dhako monyuom kamachielo. To dhako monyuom kiita ni en bende chuna ni jogi ema dwa duogo rise ka geng'o ne ang'o? Geng'o ne ni en dhako ma dho odni. En dho odni koko time nade? Koro ok nyal gole. Koro ng'ato nyumba nyumba rito mana chiege to en chi jogi. Nikech jogi mane obiro gi paro, mane okelo nyako mane onego bed ni Mane onego ng'ato wuod owadgi okaw. ne nyuom, mondo wuod owadgi kik dong' misumba, obed misumba. Koro kobedo kamano, mane riek ne ling' kaka oseling' to nochako en be wuod owadgi ni. Koro ochako manyo nyako gi riekone nikech ong'e ni nyako ma en go ni to nya dho od dhood dhako ng'at machielo. Ng'at machielo. Bas nyakwar Ngwajwang', wadwa mana modho pi dakika achiel kende kata nyiri moko manok. Kato waduogo kama waweye godo noendo. Mbaka ni chwe kendo mit, waduogo e tielo mar ariyo. Yeah, it's called pivoting. Pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. It's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, it's extremely expensive. So Kenya would be, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court e we watieki. Oliet nyakwa Ramogi. Bech be aforo Jumapil ka Jumapil. An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa achiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nyakwar Mwajwang', mana kaka naseng'isi ni wadhi ne wadhi mana muodho picha, koro waseduogo e tielo mar ariyo mar mbaka mane wagoyo niendi mar kit kend mopogore opogore e piny Luo kaendi. E dala kamibede minenowa e TV ni, be isewinje kit kend mwawuoyegi? Koso in kaka ng'at masani kata rawera masani, ing'e mana kit kend achiel ni wuoyi yudo nyako ma chunye ohero kendo chunye dwaro, to mano nyako ne mokendo kata wach norumo kamano. Be niseng'e ni kata mana ng'ama dhako bende ne nyalo kelo kit kend machielo ka en owuon emokendo ni kendo odhi okelo nyamin-gi mar mondo mi koro ikaw kaka dhako mar ariyo. Be niseng'eyo wach machalo kamano? Ang'eyo ni joma sani maendi en ngero maduong' ma ok donjnu nikech kuom nyiri mwan go sani kata mon mwan godo sani nyiego lich ma onge dhako manyalo yie mar mondo mi okel nyamin-gi. Nyamin-gi ne me ok odwa ka nolime. Nyamin-gi no kende ema ok odwa ka nolime. Ma e mbaka mwagoni sa nyakwar Mgajwang'. Wadhi nyime jaduong'. Erokamano. Koro nilero kamoro kacha chande kaka kend mar adek ma biro ma koro udhi ukendo ne wuod owadu. Kiita. Kiita. Kend mar kiita. E kaendi mana awacho ni kaka osekende kamano to wuoro-gi chi jaduong' mogolo dhokne ema dhi riso dhako cha, luonge rise kanyo. Koserise kanyo to gure kanyo, koro en mwandu mar odni. Riso no ne en guro ng'ato e mwandu ma kanyo. Mano ema ne miyo gitimo kamano. Ema miyo gitimo kamano. Koro miyo cha, koro wuoyi cha, ka koro chich na diri ma oserisi dok ka, to en be koro onyono piny onwang'o laini moro, koro omanyo nyako kende owuon monyuom koro ma mare. Koro macha otenone atena to ong'e ni mar joka. Mano e gima ne timore. Manyiso ni ng'ama noketi okendo yor kiita ni nyaka chieng' nobed jadoho. Nyaka chieng' obed jadoho. To ka ok obedo jadoho, Kech koro obiro medo dhako ma koro ma mare ma chunye nohero. Ka ok obedo ka ok omedo dhako, to ng'ato ni ling' aling'a kanyo, to kaka oti to kaka kuma odonje koro onge nikech miyo cha odok kocha. Koro jaduong' dwa hang loose ka kaka okonyre onge. Miyo mane dhi chiegni nyombo. To dhako ni kare ne en chinga nikech dhako ni dong koro an to an wuod owadu. To ukendo na ukelo umanyona nyaseme moro ukelo na koro adago. Ok ma to koro min oda ma adhi gone dala dalana abiro wuok kata ka wuok kode e dala wuonwa to abiro dhi kode e dalana, to koro kasedhi kode e dalana kucho to agedone e dalana kucho, to koro en ena chiega ma en ma chieng' noika to an be en be chieng' naike. Koso biro ringo weya kamoro. Giluonge ni chi dhok. Dhok kama ne dhok owuoke modhi onyuome go. Mano chi dhok. Ma ng'at cha onge kode teko kode. En mwandu odni, mwandu jogi. Joma jok owadi jok wuon gi mano nyombo ne. To ma kend magalagala manade ni? Apenji. Igamona nyaseme adago. To an aonge teko kuom dhako ni nade? To an e wuon pargi. Ok igolo dhok. Omiyi, ogolni dhok komiyi dhako. Aonge lweta. Onge gima itime. Jogo ni mogolo dhok motero dala gi dhako cha. Koka in to miyi ame meko kanyo in mano chiegi ndeyo. Lakini kimwandu mano ogolo dhok cha e kama dhako cha duoge. Mano gi wawe. Ko mane kaka itimo. Mano gi wawe nikech otok nyiso ni giko ne dhi bedo misumba. Mak mane. Giko ne dhi bedo misumba. Ok gi dong misumba. Giko ne dhi dong misumba nikech kaka gibiro dhi kawo nyako ne gidhi go kucho. To koro adong' ka. Ma adong' misumba. Misumba. Kit kend ma machielo mar ang'wen. Kit kend mar ang'wen ni riembo dhok ka ji. Oriemb dhok dalani to dhok onyuol. To ikawo nyaroch itiyogo to in gi nyiri to an gi chuo. Koro abiro dalani, rabala miya dhera ni adhi atigo. To koni a Ne mana pacho we dhiang'. Pacho neno pacho pacho gimelo go pacho nyako. Kiwuoyo gi nyari anyango. Jakarungu ni dhoge ne geng'o to in migeng'o nagi kik ikud wiya. Mano ken mane ji ok ong'eyo joma sani kia. Ni wuon oriembo dhok to dhok mane oriembe ka emomiyo kendo ng'ato oriembo ni dhok to koro to dhok onyuol koro dala ni endi dhok ng'acha mantie dhok dala ni koro mewo to to nyiri in go to koro ng'ano biro nogago gima timore koro adwaro dhoga ka adwaro dhok koro ikoni a we kaw dhok ne ma pacho to gin gi wuoyi ni an go nyako geng'o dhok koro iwuoyo na nyango geng' na dhogi to nyiri ka ne winjo jonyuolgi kowacho kama to yie kaka owachono ok okal dhok adong' adong'a te kata ni dhiang' piero adi to dong' adong'a te to nyako cha emibiro ka kata nyako no pod undo kama tiyade chik ma nyaka chieng' moro nyako ma wuoyi cha kawe mano nyombo ma ji kia e luo mano nyombo mane matek mano nyombo te kata tin to donga donga ma kata wuoyi pok oneno gi wang'e to wuon osewuoyo kode to yie yie wuoyi kata wuoyi morano yie yie apenji manyiso ni sura ma dhano ni endi higni machon nok ng'iye nok ng'i nikech samoro ka ang' koro itero Atieno ni to odwa neno wuoyi ma koro odwa tero ni wuoyi mar aracha mokalo ma suche rach suche rach wuon gi bosewuoyo kode mogeng' dhok ok okud wi wuon koro odhi odak adaka dala cha to nikech ber koro ok cham koro mwande eming'iyo to mwande manomiyo gin mwande adi ema nomiyo mon moko nyumo nyaka dhiang' 20 gi wiye nyaka 20 gi wiye nyumo mon to nikech jodongo nosebedo dhero nyumo dala gi dhiang' 20 gi wiye dawati ni nyako kata achiel koro kakaw mano kelo dhiang' 20 gi wiye joma chon ne timo mano gino kawuono gionge adok wuoyo kita ma iwinjo kiwacho cha kita ne nigi tiende gimomiyo niwinjo ka ng'ato cha onge gi duol e dhako cha dhok meka mek chiega mogonyo dhok odhi onyombo nego wuodi to in ionge dhok to wuodi be chwe misumba nyako cha ng'e ni sama onyuome cha dala kamotede dala kamodake kidak e lowo modhi dak mogo e dala an ema gole nikech ochike ita koro in duol malong'o to ionge go ema ne omiyo kere joma chon go jomoko kere gi ne kethore nikech ochiwo gi nyar ng'a nyar kiita koro nyar kiita nyalo dhi adhiya kode ma chiemo nene ruma machak miye nyako makoni yuora wasedak ndalo mang'eny chuora wamiyi nyamera moro obed kodi koro nyamin gi ma yuore cha omiye cha ema koro chamo mwandu ni to chike ita ni to kata anyuola cha ok yie mondo ocham mwandu kae moteki chike ita ok cham. Winjo nyakwara Mogajwang' ni kare kend mon nitie kama wan ok wang'eyo. Jaduong' moro oriembo ni dhok. Koseriembo ni dhok to ibedo abeda gi dhok, dhok onyuol. Mwandu koro ng'eny e dalani. Ni in gi lweti nono chwata, gi lweti nono kama. To koro Nyasaye gwedhi ni ng'ani oriembo ni dhok koro dhok onyuol. Koro inyiedho idak maber. To ng'ani sieko ni omera koro jaduong' owadwa. Koro to di duogo na dhoga ka adwaro mondo dong ninjo ni ber ariemba inyiedho ma king'iyo rangach. Wuon gi nyalo biro sa to ng'isi ni omera kochakre kawuono. Koro mae ni kawuono ni inyiedho mi inyiedho mogik. Akawo dhoga adhigo. Koro iwinjo ni kane ochopo e tielo 12 machalo kamano. Tiru jaduong' ne ma dalana ni kaka chalo, ng'i dalana kaka chalo. To koro ng'iyo dala kaka chalo ng'iso ni en gi nyiri. Koro ing'i ane nyiri ma imbe kin gi wuoyi moko to koro ng'i ane nyako ma inyalo kawo ma wuodi nyalo kawo e dala ka. Koro nyako mane kawo e dala ni endi nochung' ne dhoge. Koro chal gima nyako ni nosenyuome chutho. Nochung' ne dhoge. Koro dhok ok duoki. Dhok mane oriemb ne wuonogi koro ok duoki. Koro ng'iso niya nyako ni endi ochung' ne dhogo endo. Mano bende niwacho ni ne en kend machielo. Kend machielo jaduong'. Amedo kanyo matin. Seche ma koro jaduong' ni dwa dhi kawo ng'ani dwa dhi kawo dhoge ni moriembo kagi. To dala ka kosedonje to miyo cha samoro ne onge nyako. Dalano ne onge nyako to dhok to ng'atni oketo kama odhuro. Koro gima ne miyo cha timo jaduong' obedo piny wuoyo gi jaduong' wadgi moriembone. Miyo cha ne siemo ne iya ni ng'im nang'o? Ng'im na iya to ng'i iya ni ne ng'ani chiwe teko modhi adhiya mokoni ong'iyo iye. Ma samoro odhi adhiya ma chieng' nyathine ema chako nyombo dala cha. Then to odhi motiak. Ng'i iya. Ng'i iya osiemo kosewuok e dhoot kata osiemo ni mani jaduong' ng'ama kama ng'i iya in koko aweya dhok. Ng'i iya. Bas kinde mar 4 wadhi mar 4. Mano apani mar 5. Mar 5. Kinde mar 5 ng'ato nonyombo to kosenyombo to ae otho. Kosetho koro mine mane kagi idwa kendgi. Gini kayuoch gidwa donjo e udi. Mano bende ng'ani mane dalane ka en ana gi kend dalano en ana gi chik. Kane pok otimore kama. Mano mane iluongo ni ter gi dholuo. Mano iluongo ni ter gi dholuo. Koro kend machielo en kend mar ter. Mar ter. Tine lego. Lego. Ne jogo ne iluongo ni lego. Kaka koro loka Siaya. Iluonge ni mano mano lego. Mano lego. Loka Siaya. Lego. Jaleko jaleko no jaleko no biro leko e dalane. Mano Siaya. Koro kae ne pok ka min ng'ani to koro en ka pogruok mano bedo kaendi en ni koro ng'ama olego ni to koro ng'e ni ok ter dhok. Ng'ani koro ok ter dhok. En osenyombne chuth. Ng'ama notho cha. Osenyombone. En onyombone. Mak mana mwandu ma dalani to onge mowuoye kata Kata achiel. Eto yugut dalani kata gine ema loso mane eto en ala thuon dalano to gimo watime iye ka onge. To kene ka tinde gima tinde timore jaduong'. Jater ni kata jaleko ni en ing'e ni ne iwacho ka ni dholuo to ne chik dholuo to ne wacho ni oonge teko moro amora e mwandu mar dalani. En onge. To tinde dong' iwinjo ka moro ng'ato wuodho mana beti. Mina wino. Kok inyal pogona puodho kata miya moko kuom mwandu ma jaduong' mane wuon paru noweka. Iwinjo? Tanegi. Dongo usewinjo kwalando ni ginego gi. Joter masani nego mon ma gitero goendo ka gilaro mwandu mar ng'ama nosetho cha. Ng'achi ing'e ni samoro ng'ani nokonene. Jater ma koro biro kani. Nokono ka ng'ani ne tiyo matek. Ng'ani puro matek, to tiyo matek to loso mwandu. To ka chieng' moro koro tho ni endi ma koro jater ni biro kaeni, jater koro dwaro mwandu ne to jater ni nokokonye loso. Donge usewinjo gima chalo kamano? Koro mae kama weche matek betie ni joter gi endi matinde biro gin moko kitgi galagala, moko to beyo ndi. To moko kitgi galagala, man kobiro kae to dwaro mana mwandu mar ng'ama nosetho chande, ema koro dwaro mondo otim ang'owa? Okaw. Mano koro ayudo kend machielo mar abich, kend mar ter. Be nitie kend machielo? Kama gigo no, kend machielo ne gik mane ter mogik ni. To kend mar doho? To kend mar doho ne nitie. Kend mar doho, dichuo ne nyalo paro kaka en ka dhako kowuoyo kode. Mondo omed dhako mang'o? Machielo. Momedi. Mano kend mar doho. Kend mar doho ni en kaka nimede, ka ng'ato nigi dhako achiel. To en kende dhako kowuoyo kode. En emoparo kende ni koro achako amed dhako machielo nikech kaluwore gi pacho kaka kachan kata kaka en. Chuno ne omedo kend mar doho. Koro kend mar doho ni en kanokele, kokele ka meru pod ngima kikelo kend mar doho ndalogo, to nyako cha pod bedo mana gi meru. Ema odonjo ode nikech meru jomoko nogero minegi e dalagi. Gin gi minegi ohero dalane kanyo. Koro kelo dhako cha odonjo od to ka ok odonjo od dhako od dhako ma od meru to odonjo od chiegi maduong'. To kimedo dhako mar adek koro bedo mar adek. Mar adek cha ka koro meru be pod onge to dhako maduong' cha ema rwako welogi. Mano kend mar ang'o? Mar doho, doho moriere. To kawuono doho onge Dabala. Gima kawuono doho onge, kawuono ikelo doho, tikelo doho mar tho. Mondo onegi e dala. Mondo ginegore kendgi to in be chamo sum. Mano kend mar doho. Sani kata dhako moko nyuol kabisa, ok dwa doho. Yath manego nyiew ni endi ema ichielo nego dala. Ichamo midiewo mitho chuth kama ininde no. Koro mano e kend ma en kend ma tekie malo kend te. To kend doho ne ber nikech kend doho dhako ni onyar kochia ma nyar Kamagambo. Samoro nyar kochia nonyuolo anyuola to onge hap mwandu. To nyar Kamagambo nigi hap mwandu. Kel ka dhako mar ariyo ode mwandu nitie. Mwandu loso pacho magi pacho mangima. Ema nomiyo joma chon medo moni otem dhako moro be chiemo okele. Ema nomiyo ka ruodhi ng'eny e miere ka jodogi be ema ruodhi owuoki. To ka dhako achiel ruoth onge. Nikech en ruoth madi? Ruoth mawuoyo gi min gi to ka jadoho to ruoth mawuoyo gi jaduong'. Bas iwinjo mana gi iti kit kend mopogore opogore. Itemo koro kend mar doho ni itemo dhako mokwongo mane ikendo chande. Nyuolo mana jomoko mayanyo ji ni onge gin ka gisemadho kong'o. Giyanyo mana ji e kor gweng' kanyo. Nyathi mo ma wiye riek mana manyalo bedo jatelo onge kanyo. Yacho wateme kamoro dipo ka ayudo. Ayudo ng'ama wiye ber, ng'ama wiye bith manyalo biro konyo. Koro kend wawinjo ni kit wawuoyo kuom kit kend auchiel mane nie piny Luo kaendi ma jomoko nok ong'eyo. Wacho thothne adong' adoga rom gi nera. Mane kelonu chenro mar wan wanon kaka pile. Nan James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu wan ga chieng'. Watude kendo juma manyien mowuok chak wabedo gi chenro machal gi maendi.